Osiptal Mbagathi en kar thieth mantiere bwo tend county ma Nairobi. En osiptal mayudo jotuo mathoth pile ka pile. Kata kamano, osiptal Mbagathi sani kuome koro mokerot. Kaluwore gi gope mathoth ma ibandhe gi kembe mopogore opogore ma pacho ka. Gowi ma ok tin milion 119. Jafwambo marwa Walter Nyabaga leronwa Mbagathi bende ywago gope mag ibandha guch NHIF kod Linda Mama ma bende omiyo chenro magi koro chung'. Mbagathi osiptal. Achiel kuom osiptal mantiere bwo tend county ma Nairobi, mamulo jotuo kinde kwan mar 1,000 kuom odiochieng' ka odiochieng'. Ayudo thuolo mar pisora mondo akikra kod tend osiptalno, kanyakla kod jotuo ewi maling'ling' moko mag gope ma migawo mar omenda ochako lai mar piedho kendo goyo kogno kapok ochul weg gopego. E kinde bilo wach kod jatatije mar osiptal mar Mbagathi Alex Irungu, olero ni Mbagathi ni kod kwan mag gowi mag pesa maromo milion 119.4 mano kochopo tarik 31 dwe mar ariyo higa mar 2023. Pesa mapok ochul kembe manomiyogi mwandu magitiyogo e osiptalni. Moingo kembe 200 mokelo kanyakla Aida Tech Enterprise mane ochwalo mwandu maromo Sh114,516. Kambi mar Advanced Medical Solution mapiro Mbagathi Sh420. Aiden Enterprise bende bandho maromo Sh416 gi Almed Medical bende bandho maromo Sh196. Ka Avensis Ventures bende dwaro maromo Sh312. Kembe mamoko magin kaka Beckton Agencies Limited bende bandho maromo Sh1,042,000. Belton Agencies bende bandho maromo Sh2,031,031 gi Sh40. Belea Agencies bende bandho maromo Sh745,000. Because these are business people, they did business with NMS, they are not paid, of course they will complain. Tendo osiptal no wacho ni gisendiko ne tend county mondo ochwalnegi omenda go, kata kamano dwoko magiyudo miyogi mana buok. I have written letters to the CEO, the board has engaged the chair of NHIF, nothing seems to move. And you see now as a public facility, our main source of finances is NHIF. So you can imagine, Senator, if we are owed such colossal amount, you can imagine the struggle we are going through. Yeah, I thought Mutrini was high. They said 8 million. Alidho mar goyo wang'e buge mag omenda. E kendo jatatije Alex yango ne osiptal ma Mbagathi bandho kumba mar thieth NHIF to kod mano mar Linda Mama omenda maromo milion 88.3. Pesa magisethiedho jotuo man kod tuoche mopogore opogore kendo wegi thuolo. The total accrued amount is at 31st December was 85 million. Senator ma Nairobi Edwin Sifuna e kinde limbe mare bendo yango chal mar osiptalno e kinde nono ne kaka chal mar thieth chalo Mbagathi. We have projects in these hospitals that were started under NMS, and you can see they have stalled. And we are being told by the administration of the hospital here that it is over a debt of only 15 million shillings. The contractor is willing to continue with the work, but because these debts that were owed by NMS are the preserve or are the responsibility of State House, that money has not been paid to the contractor. We at the Public Accounts Committee made it clear that we must distinguish between the bills that are owed by the Nairobi County Government and those that are owed by NMS and State House. We had the Minister for Treasury, responsible for Treasury, together with the State House Comptroller, appearing before the Senate County Public Accounts Committee last year, and they did commit that they were going to clear all these bills. We want this project to continue. Agoyo tiklo e chal mar gedo mag ute mag thieth kama jotuo bende bedoe, ka gedo mar kar jotuo mohewore ICU bende dhiyo nyime, e kama gedo mare osemana muonyo omenda maromo milion 19 kende. Gedo machielo mokwamo en kama owinjore jotuo mosethiedhi mowinjore we thuolo owinjore tiekie maromo shillings milion 13 osetigo kata odoko nigi sani, to chal mare chalo gunda kendo ni gedo mare dhi muonyo milion 200 e kata odoko ne yudo sir koa NMS makoro county ma Nairobi omako chung ni ne osethul oko. As you can see, we are supposed to be having here a laboratory, an outpatient department, a radiology facility and an ICU. But because of the 15 million shillings that we owe the contractor, this project has stalled. And what makes it worse, if you speak to the administration, you will be told that we have exceeded the bed capacity right now at Mbagathi Hospital, and people are having to share beds in some of those wards. If this facility was completed, it would ease some of the pressure. Pododhi nyime kod dundruok e od thieth kendo maling'ling
wachore ni jotuo riwo otanda nikech thoth margi medo medore to otanda nok. Jatatije Alex Erungu leronwa ni gin kod jotuo maromo 40 mosethiedhi kendo we thuolo mar dhi pacho to pod ochunje osiptalno kagi wacho ni ok ginyal wuok oko kaluwore kod tek mar uchumi. Moloyo to giyie bede kar thieth kanyo kama giwacho ni gin kod adier ni ginyalo yudo chiemo odiechieng' kod otieno. The discharge is still in the ward. We call them discharge ins. Are 40. Total inpatient for the last 24 hours up to now, 457 against a bed capacity of 347. When somebody has been treated, he has been discharged, but he would rather stay in hospital than go home. Because they are saying the situation at home is worse than at Mbagathi hospital. At least here, they are guaranteed that the daktari here will give them a meal. Nyumbani ni kubaya bwana. So we are doing badly as a nation, and you can see for yourself. Katodoko ni Mbagathi ni kod kwan mamalo mag jotuo. Tendo osiptalno wacho ni gin kod kwan manok mag lakteche to kod nurses madwani mondo medgi moko 20. Maybe we have the capacity. E rangach machielo kama ogeri agulu mar muya manyalo reso jotuo mamuchgi ng'adore kendo inyalo chwonegi muya. Orak mosir kod riwruok mok mar piny owacho Amref International kod omenda mag sir kowuok e bad bengi maduong' mar World Bank igeno ni ka otieki to gedo makamano biro konyo kama duong' moriwo koda ka tieko luoro maket gi mano mane okel kod tuo makoch mar coronavirus. Penjo maduong' medo nyuolore gimomiyo Tend County osejongo kar thieth maduong' mar Esoganda. Katodoko ni moko kuom barupe mar Ramogi TV chwoe wang'e owuok e apisi mar jatend migawo mochung'ne weche mag thieth e kaunti ma Nairobi. Walter Nyambaga, Ramogi TV.